Chaka gima wachen mana macha midhiran mana maka kaka na ula modaro ji moywero puthi ji yoro jamni oyero ganda sani bende kod neno ka en sinyruok mar lo mabendo silo kana ka kelo hinyruok makoni kod kocha to gima mako dhok en ni duol mochune koro chal mar kor lwasi jachiwo repode makamaga ken kaluore kod in kaka jalonyochi magarita ya pini rem ntiere kanye erokamano Sharon gini always awacho gani safety en gamar ngato ka ngato en a collective responsibility seche miyudo ka jo lony mag kor lwasi ochiwo report koro obedo ne responsibility mar japiny mar take action ka gibiro kaka gibiro for example Kisii to ngwange maber ni gige gitimore kuonde mag gode nitiere ema ka koth chwega mang'eny to gitimore nade gisienyore to ka jogo setimo survey kor lwasi osetimo survey magi chiwo report magi wacho ni dwe ma kama koth dhi chwe mang'eny koro wakwayo ni mondo jomodak machiegni gi gode kata gi valleys mondo timore nade odar koro en responsibility mar jogi endi mondo gi take action plus the government or the enforcements kaka koro the police, the chiefs, the jodong gweng mondo o take responsibility ging'eni mondo joge gigi kata jomodak areas gi oter in a safer place. And also there's a challenge ni samoro nyalo ni okinyal tergi in a safer challenge a safer place nikech onge kama olosnegi magi nyalo bede kech yudo ka population nyalo bedo mang'eny to onge kama otengnegi ni ka gima kama otimore tinyal kawgi timruok nade itero gie koro I think nema be pressure ma government oningo bene bedo godo chon akene hero kama na inya hangini matuto bro bedo kwa gomba ka